Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andrutho Tieno kendo nga morna mar bedo kod odiechieng ka wapuonjore kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Tok ne joma dongo kende nyaka nyithindo, ne joma mine nyaka ne joma wuone, ne oganda duto te wadwa ni wabed kod ngima maber mondo mi ka bed ni gigo ma watimo bende timore maber. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari na osechopo e studio. Kadhi ketho kinde kata matin abo miye thuolo mondo mi arwake, onyiswa ni nyinge nga en nyar kanye, olonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Amor ga mar bedo kode mokalo. Machiegni daktari e penj laktar odiochieng' ma kawuono. Erokamano Ruth, erokamano maduong'. Nyinga Lola Apondi, Agwanda, anya Gemiala, to achi Cowboy e Dhiwa. To ahinya daktari mar nyithindo, to en nyithindo matuo ahinya manie ICU, mane lony mantiego kata tiegruok ma ahinya matimo e ngimana. Erokamano. Amor mar bedo kod Dr. Lola e penj laktar odiochieng' ma kawuono. To kokwa ketho kinde kata matin, nyithindo bedo ga kod chandruoge mang'eny mopogore opogore. Bende wacho ni ka nyathi pok ochopo higni 5, to nitiere kaka en ga delicate kata nitiere kaka ong'aw monego bed ni rite e ong'ala mamalo mokalo mondo mi ngimane obed maber. E tuoche mathoro mako nyithindo, tuoche mage kata chandruoge mage ma nyithindo thoro bedo godo ma bende onego bed ni jonyuol chike itgi mokalo mondo mi giyud kaka ginyalo konyo nyithindogi. Erokamano Ruth. Tuoche to wanyalo wacho ni tuoche dhi ka thothgi ng'eny ahinya, to mamiyo jonyuol biro e osiptal ahinya en ga del maori. Nikech samoro nyathi moro ok tugi, ok chieng' maber, samoro ong'ok, samoro ginene audio mang'eny, lakini gima mathoro miyo jonyuol mondo kel nyithindo e osiptal en ga mbaka moro mane nok wanindo gotieno, ne wachandre gotieno nikech nyathi dende ne chwakre kata dende no ore ginene otieno mangima nyaka koro sani koro wabiro e osiptal. Koro ahinya king'iyo kaka atamalo ma jonyuol mabiro e osiptal, iyudo ka number 1 gimomiyo gibiro ga e osiptal en nyathi dende ore kata nyathi dende chwakre. Erokamano ahinya. To ang'eyo ni del machwakore gik manyalo kele apani ng'eny mokalo, to kapok achopo e gigo makelo del machwakore mori nyalo pimo ne oganda wa chendo mar penj laktar odiochieng' ma kawuono. Niki winjo ni ang'o matimo nyathi tibo wacho ni dende chwakore, samoro winja ka lokruok e liet mar dende kata temperature mano wanyalo wacho ni dende chwakore. Kineno ka ang'o matimore kuome tibro wacho ni dende chwakore, koso kanyalo loke matin del machwakore en del motimore na. Awacho ga ni daktari mokwongo en mama. Kada kapok nyathi owacho nikech nitie nyithindo moko matindo mok nyal loso. Ba daktari mokwongo mong'e ni nyathini ngima nok dhi maber en ga janyuol kata mama kata jarit mar nyathi mantie kanyo. Omiyo del machwakre nikech ng'ato ka ng'ato onge gimoro onge gi ratil madhi pimo go sama en e ode. Onge gi thermometer sama en e ode. Samoro in e gweng' malo kucho kata samoro in e dala, to samoro in kata thermometer no pok ni neno. Lakini janyuol mama bobi to ngisi ni winjo ka nyathina ni dende ore, mangiso ni nitie temperature moro ma ung'iyo ga go ni nyathini bedo ga go, lakini ko mule kata ko bet machiegni kode to winjo ka koro dende bet ka ore mang'eny mokalo kiwango moro mong'eyo ga cha. Samoro iwacho ni samoro awinjo ka kore ma ginene ma ore, samoro jomoko wacho ni wiye kae winjo ka dende liet ma ore, jomoko wacho ni tiende gi ng'ich. Koro mago ranyisi mopogore del ore. To samo biro e osiptal ema koro wanyalo wacho ni koro sama in gi thermometer to koro wapimo ratil to wang'e ni koro temperature mar jatuo chalo nadi. Koro temperature mar nyithindo onego bed ni en 25 kadhi nyaka 27. Kokalo 27 kodhi malo, mano koro wachako wacho ni in gi del maore kata in gi gima wacho gi dho ngere ni fever. Koro mano ka wapimo, lakini janyuol samo mulo to wacho ni mae aneno kopogre gi mapile maneno ga cha. Ahinya wachiko ga ito mondo wang'e ni gima mama ni tema wacho ni dathini del onego bed osebedo ka ore kata wacho ni osebedo gi temperature mang'eny kaka jojiero wacho ni en gi temperature. Magiso ni en gi temperature mokalo mong'iyo ga go pile cha. Nyoche ni wagomba kamoro ka mane penj laktar kako tende kod gigo ma jonyuol onego bed ni bedo godo ahinya ka itiere kod nyathi mantiere bo higni 5 kata ka itiere kod jogo ma higgi oseniang', nikech oyudo ni mago e kidienje mag ji mathoro bedo kod chandruoge mopogore opogore. Achiel kuom gigo mane wacho ni ber ka ng'ato bedo godo en kaka thermometer. Mano janyuol mora sani wacho ni janyuol kendo onego bed ni janyuol nigi thermometer. Skul ka skul ma gidhie, class teacher onego bed ni nigi thermometer, head teacher onego bed ni nigi thermometer. Ei kanisa kuma ji dhi leme be thermometer onego bed ni nitie. Ka Sunday school
kata Sunday school onego bed ni entie kata udhi mana kumoro magi play group kuma nyithindo dhiga to tugo e nursery kacha onego bed ni gin gi thermometer nikech mano to en gimoro mayudo yot aparo ni ka beche ng'eny to nyalo bedo kata 100 moro miketa kete kuomi kama to ida temperature mano onego bed ni kila ng'ato nitie kode anyuola ka anyuola to samo dhi e gweng' wacho ni jogo ma tiyo tich moro mar gine community health to no wacho ga ni community health volunteers lakini nying gi sai no se lokre jogo duto te be sama giwuotho e bag mane sirikal omiyo gicha be thermometer be nyaka bed kanyo osiptal mora mola kidhi e osiptal to kopimi temperature mano koro chalo ka gima pok no ng'i maber nikech mano e ranyisi mokwongo ma wathoro ga pimo mondo wang'e ni to jatuo dhi nadi nikech ochalo ka gima ene wang' mangisowa kaka idhano nitie kaka liet chalo omiyo kaponono ni in janyuol intiere kod nyathi matin un jo skul jo kanisa ber ka wabedo kod thermometer moro nyalo woni thermometer ni en ang'o en gino mapimo liet mar del daktari opimonwa kacha ni liet mar del nyithindo nego beni chakre 25 nyaka 27 nyaka 35 mako kalo kanyo to koro wanyalo wacho ni nyathi nitiere kod liet mamalo wantiere kod pichni mopogore opogore ka moro inyalo tang' ne oganda mondo mine kidenyo mopogore opogore mag thermometer inyalo dhi mondo minyiew mari ibed godo wawuoth go ne wantiere kod multi use koro wantie gi mae ma wahinyo ganeno ahinya mae iketo ga youth to enena yude yot kata mana pharmacy kata dhi mana supermarket kata dhi mana kuma kata mana hospital kuma ji nyuole iyudo ka ithero use nikech beche ni matin beche bet ka gima tin matin inyalo yude mayot mar ariyo ni taparo ni nobedo common nobiro ahinya ndalo mane covid obiro sama oro kila ng'ato kumoro amora ma kata dhi supermarket kata dhi mana chiro to ineno ka niketo ni bunde moro ewi mondo wang'e temperature mari koro mae be nitie ga but mae ahinya werga kete ginene patwi ng'ato mondo wang'e ni temperature wacho nadi kaito mae to ikete it mano temo wacho ni nitie kuonde moko mopogre minyalo pimo go temperature ko chuno ni nyaka giteo bed mane youth nitie moro minyalo kete wangi kae nitie miketo youth nitie nyaka moko miketo nyaka kuonde moko nyaka kaka isienda ng'ato koro luwore gi temperature mane ma wadwa ng'eyo but ka nena moro ma sabodo ng'e ni jatuo osebiro temperature ne dhi nadi to wahero tiyo gi mokwongo no kata mar ariyo mar adek ni shida en ni gimoro mantie dhoge no kisetiyo kode to bed ni wite koro ng'e ni koro mano ng'iso ni beche dhi bedo mang'eny nikech kasetiyo kode kuomi to agolo gimantie malo no tawite tachaka rwako machielo koro ji ok othoro tiyo kode wantiere kod rapim liet mar it mar patwich minyalo kete yuoth kachiel kod mwacho ni nyalo ket kar losruok tene ni liet mar del bedo mopogore opogore kuonde mopogore opogore mag del koso nikech ang'o momiyo kuonde gite erokamano kata janyuol kobiro iwinjo ka samoro giwacho ni dende berabera lakini orruok nitie gi patwie samoro ng'ato wacho ni an kore mana winjo ka kochwakore koro wan kaka dakteche nitie ga kidieny ariyo mar temperature monego bed ni wapimo nitie moro manigi oko to moro malogo ni peripheral manyiso ni en gi oko to nitie moro ma wang'iyo koro gi eiye mawacho gi ginene kaka central koro sama watimo mar it gi kar mar losruok no to mano bet en wacho ni atamalo mar accuracy mare nitie malo ahinya mokalo mopogre gi mantie mikete patwich ni nikech e patwi samoro liluoko wang'i samoro iyaluokri manyiso ni temperature no samoro gik moko matindo tindo nyalo miyo interfere kode koro kunyalo bedo ranyisi maber seche moko Dr. Lola adwani mondo mwedhi nyime kod twak wa liet mar del kata del machwakore kuom nyithindo mabende wacho ni wakacha ni en achiel kuom chandruoge mathoro bedo ga kuom nyithindo inyalo pime mana kod rapim mar liet thermometer kaka wacho no to seche ma iketo lweti kuom nyathi kama mano nyalo ga miyo ng'ato duoko maber koso mano to wawerego itiyo gi gima intiego kaka mane ma intiego to mano ng'isi ni nyathini ok dhi maber nikech nyaka ibed ni nitie gimoro ma intiego ka ni onge thermometer cha to kata mana mipimo gi kata kikawo mana lweti tikete ei nyathi to nyalo ng'isi ni dende ore nikech samore mang'eny ahinya tineno ka koro dende liet ma ochwakre mang'eny makata ini owang'o kata nyaka pat lweti kamano koro ok ni en ranyisi marach ahinya but kamane ma intiego tonyalo tiyo wang'ene gigo mathoro kelo liet kuom nyithindo nikech ipimonwa kata ni nyithindo thoro bedo kod tuoche mopogore opogore to chandruok maduong' kuom nyithindo en ga liet kata chwakruok mar del thothne ang'o momiyo nyithindo dendgi chwakore kopogore kod tuoche mopogore opogore madonjo kuomgi to kata kapono ni gin tuoche githoro bedo tuoche mage machwako del ahinya kuom nyithindo ahero ga ng'iso jonyuol kata
winjo ni an kaka ng'iyo liet ochalo ote ma ng'eno nyithindo matindo samoro ok ginyal loso samoro ka nyathi wacho kata ni jadweche 6 onge kaka odhi ng'isi ni atuo onge kaka nyalo ng'isi ni fonde na rama onge kaka nyalo ng'isi ni ita rama kata winjo ka duonda mano rama mang'iso ni ote mokwongo ma nyithindo ero ga bedo go mondo ging'isi ni gimoro ntie mok dhi maber e dendgi en ga del machwakre mang'iso ni del machwakre no ken gimoro ma inyalo kawo ka gimoro matin nikech en ochalo ote ochalo ranyisi man tie gimoro matimre e dend nyathi kaito mar ariyo jowinjo wani ni mondo wang'e ni del kachwakre ng'iso ni nitie gimoro matimre e del nyathi to gik manyalo miyo del nyathi mondo bed maliet gin gik moko mopogre mokwongo kata gimoro matin kaka stress nyalo miyo del ng'ato bedo machwakre kata olo mang'eny nyalo miyo temperature mar ng'ato dhi malo but e nyithindo sana ng'iso gi ni koro samoro gin gi tuoche mopogre to nyalo bedo ni en viral infection nyalo bedo bacterial infection samoro nyalo bedo ni en gi tuo moro kata mar adundo kata mar mang'iso ni e fonde gi duto te ranyisi mar ote ni gimoro ok dhi maber kata mane wang'i bogi kaka koro samoro ka wang'i lit kata samoro golo tutu to ranyisi bo bedo ni dendi bo bedo ni chwakre ng'ama ite ramo yudo ka dende chwakre ng'ama dundo ne tuo yudo ni dendo chwakre mang'iso ni ochalo ranyisi mar gimoro mantie e dendi ni gimoro amora timre to mondo wang'e ni kata gik moko kaka cancer be seche moko lietno ema nyalo bedo ni en ranyisi kende ma intiego king'iyo kata tuoche kaka mar TB moro maro ahonda ma ji folo mang'eny ni ranyisi mare en ga ni en in gi liet mang'eny mosebedo kanyo kada jumbe ariyo moko osebedo kaka dok piny koro yot wacho ni del maore en ranyisi ni nitie gimoro matimre e dendi monego bed ni idhi ir daktari mondo ofwenye ni to ang'o momiyo dendi nyalo bedo ni ore kamano en ranyisi en ote ni gimoro rach e del koro en ka gima oro wach ni nitiere gimoro marach nyurane kaka inyalo tim nyane kaka inyalo kony mapiyo e weche gi duto te ma achiel kuom mileronwa kacha en samoro tuoche mathoth gi gin tuoche kidenye mag bakteria kidenye mag virus kidenye mopogore mag tuoche manyalo donjo kuom nyithindo e tuoche gi mage mathoro ka bedo mang'eny kuom nyithindo mantiere malo nyithindo en virus mana homa moro moneno pile athung'a kawuono nyathi gir kiny ume piny opongo kawuono fuolo kiny samoro iweyo tame ahinya e nyithindo en ga virus mokwongo en virus moero mako kor emomiyo samoro gin gi athung'a gi gigo mowachogo virus mar ariyo en mamiyo nyithindo bedo gi tuo mar diewo ing'eni atamalo mar nyithindo ma wawito kata mar dweche 5 kadhi piny e pinywa ma Kenya ni en nyithindo ma koro wawito gi e yo mar diewo nikech koro gilalo pi mang'eny but ranyisi en ga ni dendgi chwakre to samoro chwakre ahinya makal kumoro monego bed nitie to e nyithindo but kiking'iyo wanyalo pogo gi e yore adek mopogre wanyalo wacho ni e nyithindo ma koko nyuol mang'iso ni e dwe mokwongo gin margi nyalo bedo ni en viral infection mano koro viruses ema nyalo konyo to koko chakre dweche 2 kadhi nyaka higni 5 to ginyalo bedo gi viral infection but pod ginyalo bedo gi bacterial infection mamiyo gibedo gi tuochego kaito sama koro wachako donjo adolescent kata nyithindo ma pod kore kapon kapok gibedo joma dongo gimbe ginyalo bedo gi kidienje mopogore mang'iso ni gik mopogore nyalo bedo ni miyo gi del maore nwa make kanyo mana matin nono kata kamani bonyiswa ka ponono ni liet ni thothne ka obiro tene na ranyisi marach koso samoro bedo nyalo bedo kod berne e del ka nikech ng'eni gima tiere gi berne nyaka bed kod rachne wabong'e ni ka ponono tiere mar ber e liet mar del koso gina rach lilo mano emwachako godo kwa wawuok e yweyo e kidienya mar ariyo te seche modonje kidieny mar ariyo adwa ni mondo mitudri kodwa namba mar SMS ntiere TV mari Facebook page wa en Ramogi TV #penjlaktar inyalo yuda bende kokalo Facebook page wa en penjlaktar an bende inyalo yuda kokalo Facebook page na en Nyar Joseph #en penjlaktar tok mano kende wantiere nyaka TikTok ibo di TikTok tiyudo penjlaktar ibo yudo gigi duto te omiyo kik idhi mabor kik isudi chiemo
onego be namiyo gi didek odiochieng'. To lwedo machuoko miyo gi mnadiriyo. Okinyi mang'ich adhi miyo gi chiemo. Kendo ka chopo gimoro ka saa 9 adoga chiera kendo adoga miyo kendo chiemo. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dial *487*3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushinde na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 07096677000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere inya Prita. Tokendo gimoro amore wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wachoga pile pile ni gimoro amora mantiere gi berne nyaka bed gi rachne. Liet mar del, nitiere ber monyalo kelo, nitiere ranyisi makare monyalo kelo. Ponono ni liet ni odhi molal chutho nikech wachoga pile pile ni konyalo idho manyiso no nyalo lor. Seche molor ahinya, ber koso rach. Dr. Lola kanye ma wantiere omiyo chaknwa mana gi kanyo. Ero kamano, ero gimi wacho ni gima idho nyaka bed ni nyalo lor piny. Mano ni adiera. Nyalo bedo matek kiwinjo ka ng'ato wacho ni chokruok mar del samoro en gimoro maber. Obedo gimoro maber nikech mano nyiso ni dendi nyalo kawo ote mantie go mondo obed ranyisi mondo omiwa ote nitie gimoro matimre e dendi. To seche moko wayudo ka ng'ato samoro dende tuono oseingi ahinya makata del machwakre ne ok onyal bedo go. Koro maro temperature ne mondo dhi malo, temperature ne koro dhi piny. Koro wachi ni samoro wapenj ni ka an gi jotuo ariyo. Jatuo achiel temperature ne ni 32 to jatuo mar ariyo temperature ne ni kata 40. King'iyo nyithindo ariyo gi ineno kanyo mani gi temperature ma 40 cha samoro entie maber nikech bang'iso ni dende nitie kumoro ma onyalo golo ranyisi, onyalo golo ote mondo nyiso ni gimoro timre marach. Koro ote cha wanyalo yude chon to wanyalo chako miye thieth mondo wakony go nyathini chon. To moro ma koro temperature na odok piny ahinya, mano nyiso ni nyathino tuo ahinya makata koro dende ok nyal golo ote mondo bed ni ogolo ote kaka del ma oedre mondo bed ranyisi. Koro eno tuo maloyo maingo mane temperature ne ni en 40 cha. Koro berne ni en ote kendo en ranyisi, en yo mayot mondo nyathi mondo omi ote ni gimoro timre dende. Samoro nyathi nyalo bedo mang'ich
nyathi ng'eni ka ng'ich to mama ok bi ringo kode osuptal. Mama bo rwako ne sweta, bo keto ne socks, bo temo bet kode mondo dendo bed maore. To sama timo kamano to sa dhi ka gidhi malal kit nyathini to tuo ahinya. To sama nyathino temperature no se ore matin, to mano yot mondo janyuol okawe. To sama nyathino temperature no se ore matin, to mano yot mondo janyuol okawe mondo oring kode osuptal. Momi wakelo wacho ni samoro ginene orwoko mar del be nyalo bedo gima ber nikech bedo ranyisi mondo miwa ote chon ni gimoro timre e del mar nyithindo. Dr. Lola, ang' na bede matin kar ng'ich mar del nyathi ka, iwacho ni samoro del nyathi nyalo bedo mang'ich, to thothne wayudo ka jonyuol warwakne mana nyathi sweta, wafunde, wadwano wakete kama jiko ntiere, mondo mi o mach, kod gik maka kapo nono ni entiere bo mach, idwa ni mondo mi mok hita, kama nyathi ntiere mondo mi obed malit. Ang'o ma nyalo miyo ka temperature mar nyathi nyalo drop, kata nyalo lwar, ma koro chop kama nyathi dende ng'ich, ma chop matin ne kata 27, 26 mane wawacho cha? Mokwongo en wacho ni kaka irwako nyathi. Samoro kaka sani koro ing'eni koth osechako chwe, samoro koth chwe, samoro piny ng'ich. To samoro ido ka nyathino korwakne lewni monego bed ni miyo dende mondo bed matwe. Koro gimokwongo mawacho ga ni nyathi kik iweye mondo bede koyo. Koro kineno ka en gimoro manyalo chalo ka gima nokorwakre maber, to mano en gimoro mayot. Rwaka sweta, iketne vest, kaito iketne socks, itemo umo wiye, kaito inyalo keto hita e room mondo temperature no dhi malo. But king'iyo kan nyathi mane ne rwako ne sweta, no rwako socks, ne nyaka go gudu, hita ne gik moko te wanyalo wacho ni nitimo kalure gi kanogo be ni timre, but temperature ne pod ok nyal dhi malo. Mano nyiso ni en ranyisi ni nyalo bedo ni gimoro time kata otuo monego bed ni inene osuptal. Adwani mondo mong'e ni ranyisi ma ka janyuol oneno kuom nyathi to nyalo wacho ni del nyathini ochwakore ahinya, kopogore kod mulo nyathi gi tok lweti, kata idwani mondo mi mule iwinja ni dende chal nade, kaachiel kod tiyo kod thermometer ma bende ni pimonwa kata ni ber ka jonyuol nitiere godo. Ranyisi mage ma bende kineno kuom nyathi nyalo chich ni oyo mato temperature mok kare. Ranyisi modhi wacho bagi to koro wachalo ka gima dhi chopo ka gima koro sa koro dhi ka koro wawito sa. Nikech del kose ore to modongo to koro mano nyiso ni dendi ema koro temo ka gima odwa temo loso gimoro makethre. Mokwongo en tetni. Ing'eni sama temperature so dhi malo ahinya, dendi bo temo ni mondo gol liet mantie dendino. To mondo dendi ogol liet mantie dendino, imemo neno ka samoro ng'ato dende ore lakini ochalo podo tetni, ochalo ka gima koyo chame. Mai yudre sana kaka nyithindo man gi malaria. Samoro temperature dhi kata bocho 40. Kose po 40, dono winjo ka ng'ato wacho ni dende koro ore, kaito koro dakika matin otetni, samoro matin ochoko wacho ni koro koyo chame, kendo chaki imiye sweta, koro sama imiye sweta, ogonyo sweta, orwako sweta, ogonyo sweta, mang'isho ni temperature dhi malo to tetni. Mar ariyo en pung sama oyueyo, nikech sama timo kamano del temo obo the lungs temo golo liet mantie ei del mondo wuog oko. Koro neno mana ka ogamo muya mondo liet mantie ei del no mondo timre nadi mondo wuogi. Ranyisi mar adek ma bok wahero ga ni mondo chopi en ni nyathi nyalo riere. Temperature mar nyathi to mai timre ga sama nyithino gin between dweche 6 gi higni 6. Nyithino man gin between dweche 6 gi higni 6 ka temperature gi odhi malo, to sama temperature no dhi malo to gichako riere. Rierruok no en be mana ni mondo liet mantie del mondo timre nadi mondo wuogi. To samoro ka ente mama ginene ka temperature no ng'eny ahinya, kata mondo ginene kata ng'ut nyathi dhi baba moki, nikech koro ok onyal sudo. To gima asefwenyo ni ranyisi mayot kata ka nyithino pok ochako riere ni gimoro dhi timre marach kata kapok gichako riere, en ibodo ka nyathi loso kende. Ochalo ka gima oloso kende, kata samoro iloso kode to kodwok gimiwacho, samoro nyathi ni e kitanda nyuola ka ochalo ka gima oloso kende. Mano nyiso ni temperature ne koro dhi malo ahinya, ma koro koki duoke piny to nyathini odong' mana matin to chako riere. Koro confusion moro, lokruok mar pachno be samoro en ga gimoro manyalo nyisi ni koro temperature ni dhi malo ahinya mondo bed ni ringo kod nyathino e osuptal. Kaka mar gamo yueyo no, ing'eni thothne wanene ga kuom le mopogore opogore, Dr. Lola. Iyudo ka kuom ranyisi ka itiere kod guok. Iyudo ka in kare sama chieng' reny maber, ino ka koro guok golo lewe oko to gamo muya ni mondo koro liet no wuog oko. Koro nyithindo be kata sama gin liet ng'eng' e dendgi, tibono ka koro gigamo muya mondo gitem golo liet mantie e dendgi no.
Era okang' mane daktari makoro bro chopo kama koro ogame yueyo to samoro ineno ni samoro gama yueyo e kidieny mar gamo yueyo kachiel kod rieruok. Ma nyalo ga kaw thuolo marom nadi kech wacho ni kapono no chopo kar rieruok to makoro ok ber kata matin. Kikirit kata mondo chop kar gamo yueyo. Temperature kosebedo malo to no kata koro samoro isemiye panadol, samoro isegolo ne lewni to pod tine del pod medo chwakre. Samo chaka gamo yueyo kamae. Mano ng'iso ni koro weche sechako bedo matek. To nyalo kawo dakika matin, nyalo kawo saa matin, dhano opogre. Ng'ato nyalo bedo ni temperature ingeni gima nyaka wach kendo ni ng'ato nyalo bedo ni temperature ne en 40 to en otugo oko, nyathino otugo oko. To nitie moro ma ochopo 38 to en osechako gamo yueyo. Nitie moro ma 77 kamae en osechako riere. Koro dhano opogre to kik irit temo ni anto mara ni nyalo chopo kanye. Sama mosedhi malo mosekalo in dhi adhi osiptal mondo wantiere ga kod gik moko ma watimo dala seche ma nyathi dende ochwakore ma samoro iseneno ka nyathini dende chwakore mang'eny mokalo iwacho ni nyathini dende osechwakore gimitimo wathoro ga kawo pi to waketo kuom nyathi kata kuom ranyisi nyalo kawo kitamba tiketo iyuene go dende kata samoro bende kapo dende ochwakore ahinya tigolo ne lewni mane irwako ne ma samoro nyalo wacho ni ne miye liet gin ga gik ma wathoro timo tiyudo ni samoro ng'ato timo gigi to wacho ni oyo dende bro mana kwe onego bed ni wa control kata watimo gigi dala to kwater nyathi osiptal koso onego bed ni watimo gigi to nyathi nitiere safar dhi osiptal. Erokamano. Mokwongo kata osiptal sama ng'ibiro ibo yudo ka watimo gigi. Mang'iso ni ok wawach ni gigi gin gik maricho ma watimo gi. Mang'iso ni gik ma gitimo gi kata sama ibiro osiptal ka nyathi dende ore gimi ibo neno ka daktari kongo timo mokwongo en ni obogolo lewni mar nyathini. Nikech mang'iso ni ka dendi chwakre kata dendi ori tichaki iluo gi sweta. Mang'iso ni liet manie dendi ni onge kuma dhiye. Koro odong kanye odong e dendi kae. Koro e dendi kae modonge kata to bang' mano koro chako gamo muya to gichako riere. Koro sami golo lewni makoro iwe nyathi ma onge lewni. Mang'iso ni liet mantie dende koro wuok oko. Ochalo ka gimo gamo muya koro muya no koro yamono be koro kwadhe mondo temperature no odog piny. Gimoro mar ariyo ma watimo ga nyaka e hospital mano be watimo ga nyaka e hospital kata e ICU watimo nyaka mano en ni wakawo pi to wakete del nyathi. Gima nyaka wawinjre ni ok en ga pi mang'ich emonego bed ni kete del en ga pi mamor nikech kikawo pi mang'ich tiketo kwa ni kawo kata ice kata pi moro mang'ich tikete e del nyathi mang'ich ni temperature no bro dok piny ahinya to gima body bro timo en ni bro keto temperature mondo dhi malo kech ochalo ka gima owacho ni koyo moro donjo kae reaction en mana ni med liet moro matin to sama iketo pi gine pi mamor mang'ise ni pi mamor nitie no to sama koro okul sama koro dhi piny to owuok gi liet mantie del. Koro gima daher ng'iso jowinjo ni sama koro wakawo pi to wakawo kitamba to wakete i kor nyathi kata e pati nyathi kata e del nyathi en ga pi mamor ok en ga pi mang'ich mane puonj mokwongo nyaka wabedgo. Mar adek en ni janyuol moro amora man gi nyathi nyaka bed ni nitie gi panadol e ot. Yes, mama kweyo rem to ahinya maduoko del mama ore piny. Nikech seche moko samoro hospital mantie machiegni kod nyalo bet ni mabor to mane adiera mar wach. Pile wacho ni kik imi nyathi ji yath moro amora kapok ineno daktari, lakini samoro kaka niwuok kada iboma Nairobi kae kiwuok ni adhi Kenyatta Hospital tiyudo ka koro jam be opong' kanyo nyathini bor riere kapod ine jam. Gima nyaka ikuong itim miye yath mokwongo kati ng'e kaka nyathini dhi. Kineno ka imiye nyathi mokwongo to nyathini pod ok dhi maber dende pod medre chak wuoth mar dhi e hospital. Nikech ka en gimoro mane winjo yath to onego bed ni sirap mokwongo mimiye cha kano bed ni otiyo tisegolo lewni onego bed ni otiyo atiya. To kineno kaka ida miye mar ariyo mar adek kata mar ang'wen mano ng'isi ni onego bed ni nitie yedhe moko mopogre gi mimiye cha monego bed ni wamiyo jatuono. Mang'isi nyaka watim ne test nyaka watim ne pim moko mopogre mondo wang'e ni to del maore ni en ranyisi mar tuo mane madhi e del mar nyathino. Ilero maber mokalo ni onego bed ni miyo nyathi yath yedhe makweyo rem ni ber ka ji bedo godo e ot kaka ama pile ma nyithindo bedo ga go ma bedo kwa nyaluongo nyingi gi lak seche gi. Tiwacho no kacha ni kapono no ni ineno ka dende okwe to bera to samoro idwani mondo mi imiye dinoya mano koro ok ber kata matin. E cases kata e okange mage ma ibo miyo nyathi yedhe makweyo rem kata maduoko liet chien to duoka liet no chien maonge kod chandruok moro amora. Ka ng'ano timore samoro nyithindo samoro ng'ato samoro otugo mang'eny e chieng' dendo ore
Mano gimiye yath moro amora to dende bro dok piny. Samoro nyathi moro nokwinye to kata ngeni kata ywak mang'eny nyalo miyo wiyi bari, nyalo miyo kata dendi ya. Kata samoro ne en gi temperature moro ni kata gimoro nochape mana matin e skul kanyo. Koro temperature ne dhi malo. Mana kaluwore gi gik moko ma wanyalo wacho ni en gimoro matin mano buogo dende matin. Mano to kata imiye mana Panadol to bro mana dok piny. Kech nyathi mane tugo mpira e pap e chieng'. Kose kisiko wacho ni wiya bare to dadonjo ka dende ore timiye yath. Ma entie ot koro chieng' oselok piny to semadho pi ma yudo mana ka koro temperature ne duoga maber. Lakini mineno ka koro to ka en gi ranyisi moro mopogre gi del mar orruok no be nyaka idhi e osiptal. Kech samoro en wacho ni dende ore kende, onge gimoro kende ma entie go. To nitie ng'ama wacho ni wiya bara, fuonde na rama, ong'ok, odiew, koro ranyisi moko nitie ma omedo e wi del ma ore no, to mano koro nyaka idhi ne daktari. Iwinjo wechego jahera mar penj laktar, intiere kod nyathi kata idilga kod nyithindo Sunday school, e school in japuonj kod weche makamago, kineno ka dende chwakore nitiere gik minyalo timo. Kik iyue pach wi nyathi kata dend nyathi gi pi mang'ich. Daktari wacho ni en pi mamor. Pi mang'ich bro medo delni, medo chwakore to mane mok wadwar. Kidieny mar adek dhi bedo kidieny ni penj laktar, idhi tudori kod Dr. Lola e yore mopogore opogore, SMS, Facebook, idhi tudori kode kokalo yor simu, yo moro amora, omiyo kik idhi mabor, kik isud kata matin. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viusasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko. Basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sio Raha Premium. An Bahati neging'ia ka mtoto wa mama, tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit, to yudre kamora mora. Kwa raha familia atiogi Raha Premium. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. Bonyeza star 811 star 382 hash kupata mzuri sana na bia. Going forward, better equipment, which includes air equipment, aerial vehicles, UAVs, commonly known as drones, to minimize physical contact. Piny owacho singo jiwa rite gwenge matungni osebede pacho kae. PSCs will be taking you through the quite many infrastructure that we've been able to improve. But of key to note is the KICC. Joten migepe manyocho loki koro chiwo apisego nyanga ne jowetegi manyien madonje apisego. Many of the girls engage in irresponsible sexual behavior and they end up getting pregnant. And it's because of many factors. I can say poverty. Chano yangi ni ema pod nyayo thiro dongruok nyathi manyako mapacho ka.
Telo mogik e penj laktar odiochieng' ma kawuono ka wantiere kod Dr. Lola e studio wang'iyo liet mar del kata del machwakore kuom nyithindo. Daktari wacho kacha ni obiro e kidienje mopogore opogore. Nitiere moko ma nyalo thiedho dala, nitiere moko ma nyaka ang' iring michop gi nyathini e kar thieth. Kidienjni en mari, bed thuolo tudri kodwa e yore duto te minyalo tudori godo kodwa mondo mi Dr. Lola odwok penjo te ma inyalo bedo godo. Daktari, kama wantiere ni liet osebedo, watemo duoke piny gi pi mamor, watemo duoke piny gi yedhe makweyo rem, otamore waringo wabiro iri kaka Dr. Lola. Gini bedwaro diagnosis? Odwaro diagnosis. Mangiso asegisi ni ma en ranyisi ni gimoro timre i del. To onyalo bedo ranyisi mar gik moko mopogre mang'eny mok nyal gene. Onyalo bedo pneumonia, onyalo bedo malaria, onyalo bedo cancer, onyalo bedo gimoro, onyalo bedo homa. Koro mondo wang'e ni to mae en matin marom nadi kata maduong' marom nadi. Mangiso ni sami biro gimokwongo manyaka tim an be en nyaka duok dendi maore no kuma ne nitie malo cha nyaka duoke piny. Koro ka mbaka nyalo chakre. Ok onyal chako go mbaka gi to nyathi pod dende ore nikech sama wago mbaka ni pod wapenjore gik moko mang'eny to nyathini nyalo chako gamo muya kata nyalo chako riere no kae. Koro gima kwongo makata mano kata kapok ichopo ir daktari sama pod ine sister kae kuma pod ipimo ratil gi kilo gi kiango mane yath mokwongo midhi kwongo mi nikech ok odwa rito mondo ote no obed mang'eny ahinya kata mondo dende obed maliet ahinya mondo gimoro marach otimre. Kisechopo ir daktari koro watimo penjo to ranyisi magiri ma intiego mopogre gi dendi mane ore ni. Koro duoko nyalo bedo malure kaka ng'ato sisa moro wacho ni nyathini ng'ok, nyathini diewo, nyathini awinjo ka gima en gi malaria, fuonde ne rame, or samoro kata del maore ni wakeni onyalo bedo ni en ang'o. En wacho kata pile ni dende ore to ok osebedo kong'eyo ni ang'o matimre i del nyathini. Koro mar ariyo kaka wasepenjo gik moko ranyisi monyalo bedo go chalo ka gima en history taking mondo wang'e ni ang'o mosebedo katimre, osekawo ndalo adi, ang'o misetimo kuom wach matimre ni nitie yath mane misemuonyo, be nitie odiochieng' moro kendo mano osebedo gi Dr. Lola yiena mondo mi akaw simbo duor korka wadhi nyime kod complications mag chwakruok mar del mar nyathi. Oduor, halo penj laktar? Apenjo. Dhi nyime wawinji? Nyathine ni oriere koseriere, mokwongo dende ne dongo to obokore ochako tuo dende noriere to gi wiye lokore rachar. Aeto chopo kama odero ma koro dende lokore na jwache to kodwa nyaka tuno. Kama oninde to ula cham na dweche madhi auchiel. Chopo kama koro konyaka ta wuotho to ne nyathi mano osechako wuotho. Odugo makoro ni dende ka nyathi mayo. Gino timo mokang'e ni en ang'o. Gino setimo nyathini kuom thuolo marom nade Oduor? Gino timo kuom dweche auchiel. Isetere osiptal? Odugo ka nyathi mayom koro osiptal tere to kang'e ni gino en tuo ila mane. Bidende otimo jwache tuno weyo koro kendo nyanya mno nyalo chamo morudi kende. Erokamano ahinya. Antiere kod simu machielo we akaw gi kato bang'e daktari biro dok gi kanyakla. Halo, penj laktar? Awito jawinjo nano. Dr. Lola? Dr. Lola? Nyathi Oduor. Mokwongo wadago ne mos nikech nyathino chal ka gima osetwere mang'eny. To kadiponi ithiedhe e akang' mar osiptal wach kata ni dispensary kata ithiedhe gi dala, dwaer mondo wang'is Oduor ni gima nyaka otim sani koro nyaka odhi e osiptal akang' mamalo. Onyalo kata dhi Russia, onyalo kata dhi provincial, kata onyalo dhi lure gi kuma entie. But koro onego odhi omany daktari manyalo dhi akang' moro mopogre gi pimo liet ni. Kalure gi Oduor wacho chalo ka gima nyathi robo osetwore gi gaming'a. To bang' sini ranyisi moko be nitie mopogre. Ineno kocho ka nyathi ni riere. Rierruok mar nyathi nyalo bedo ranyisi mar gik moko mang'eny mopogre. Onyalo bedo ni samoro ne en gi malaria to chako riere, samoro nyalo bedo ni en gi tuo mar meningitis, samoro gimoro nitie obwongo ne. Koro mago duto te ok onyal thiedho gi esip. Dwaro ni mondo daktari obed kode piny ong'e ni to wuoth mano wuotho ni nochakre nadi, ang'o mosebedo ka timre to pim magi mosebedo ka itimone to yedhe magi mosebedo ka kotimo nadi kotiyogo. Nikech nowacho ni liet mar del en ranyisi. To nyalo bedo ranyisi mar gik moko mopogre. Samoro gima wacho ni nyathino dende ne ng'eny to koro owito dende. Nyalo bedo gik moko mang'eny mopogre ma chala buk minyalo somo. Nyalo bedo ni en adundo mantie gi shida, samoro en oboyo man gi shida. Dr. Lola to nyalo manyo daktari kata daktari molony wach nyithindo bongo gi dho ngere ni pediatrician mondo beda kode mondo wuoth kode mondo wane
ane kaka wanyalo konyo nyathino. Antiere kod simu machielo. Halo, penj laktar. Halo, Ruth. Machiegni, penj laktar. Mos na Lola. Erokamano. Lola. Man. Oto amor kode ma. Akoga. Penjo ni magi pendo. En mana ni ka dend gi liet nyiso malaria koso nyalo nyiso nyiso ma tuo machielo. Daktari hapa nini iselero kanyo kata kamano pod inyalo nuoyo. Pod anyalo nuode jawinjo ano akawo mos mang'eny. En ranyisi to nyalo bedo gima daher mondo owach niya nikech ang'e ni gima timre e gweng' ahinya nyathi ka dende ore to imiye yath mar malaria. Mano gima temo golo ei pach ji ahinya nikech sama watimo kamano to wawito ng'eyo ni ang'o ma tuoyo nyathini ahinya nikech to malaria iuse gweng' mang'eny, yedhe mek malaria iuse gweng' mang'eny kendo yudo gi yot ahinya. To samoro kata ICU kuma watie kaeni thothgi king'iyo maber ni nyathini dende ne ore to mama gi nodhi e osiptal to nyiewo ne yath mokwongo mar del maore to mar ariyo nonyiewo ne yath mar malaria. Onge malaria manopim nikech koro nikech wadak thoth jowa nitie kuma malaria ng'eng'e nikech koro nam nitie gik makamago koro ng'at ma dende ore tiwacho ni en gi malaria. Daher wach nyiso jowinjo wania del maore ok omino ni in gi malaria. En ranyisi ni nitie gimoro matuoyi to achiel kuom gima matuoyi no nyalo bedo ni en malaria but nitie 2,000 moko ma ginyalo bedo. Mana kaka ni wacho ni nyalo bedo homa, onyalo dhi mobede tuoche mang'eny mopogore opogore ma bende inyalo mana fweny. Abodo kiro duor Dr. Lola. Oduoro tema teko ne laktar mar weche nyithindo. Ke nyathini kaka dhini oduor ma en kiki wach gi yomyom kiki kaw gi yomyom tema tek ine laktar molony e weche mag nyithindo. Antiere kod simu machielo. Halo, penj laktar. Halo? Ruth. Machiegni penj laktar. Mayuogo Steve Jwere ka suku kowuok Kisaku. Machiegni. Nano gi chandruok moro jiranda moro na ni chandruok ir nyathi ma jadweche 8. Nyathini bet ka pende okuot samoro kuot kaka balloon koro kang'e ni masu tuo ila mane. Kono ka nyathi mane penjo ne ni to inyalo kony kanyo nang'o e tuo ila no. Iwacho ni untiere kanye? An Kisaku, komoni Kisaku Suba South. Suba? Suba. Dr. Lola? Erokamano. Gima nyalo miyo nyathi bedo madende kuot ka balloon. Nyalo bedo nyarogno, nyalo bedo adundo, nyalo bedo chuny, to nyalo bedo kit chiemo. Koro manyiso ni onyalo bedo gik mang'eny moko nyalo achane nyathini ni mae shida ma entiego. Koro ka wantie Suba to wadi machiegni gi Homa Bay mondo daktari Homa Bay kanyo be daktari timbe nyithindo ng'eny gintie mang'eny manyalo konyo. To daher mondo atem wacho ni gik ma kamago kik warit mondo wach mbaka moro ni osebedo kama e dweche 2 wabed ni wantie gi na ka wes Dorin ka Dorin pokolal na anjo ka Dorin tiere kod penjo ma bende doher mondo miyo penjo. Dorin, halo, penj laktar. Hello. Wadi mabe Dorin machiegni. Kamana go makare mar penjo. Kwani tuoche nyalo ko penjo ni. An binyathi de siko yani ta apolo ka tu de dure. Ta kan gato no ko de kombe. Koro mala Kenya. Isetere hospital? Asetere hospital ko ya yako so kama unataka kama yako de no ko kendo kanda ndalo matin ke maore no kendo chakudiga duoga. Untere kanye Dorin? Anu mbasa shaki. Amana ka kwaero wacho pile bang'e ni nyaka wamany daktari mar nyithindo mondo ng'i del maore ka ng'ato folo nyalo bedo pneumonia. Kini Mombasa nigi liet mang'eny ahinya to gima nyaka wang'e kendo gi jomodak Mombasa nitie viruses mang'eny manyalo miyo del ore mopogore gi kaka wacho ni kwa ng'iyo Kisumu, Homa Bay, Siaya to wathoro wacho ni malaria ng'eny koni. Mombasa be malaria ng'eny lakini waparuru ni konyo mag chikungunya be nitie gin gi viruses moko mang'eny mopogore to nitie mana Mombasa kanyo to kik wi wil mokiduoke. Antere kod Judith line. Judith, hello, penj laktar.
Judy, hello. Nyoni ya. Dhi nyime wawinji? Ato nyoni ya. Nitiere nyathi mane an godo ma ja higni 4. Mane osebedo nyaka ng'ama ne dhi skul. Koro bedo ni no dhi skul kaka ne malaria goye nero no obedo admitted motem thiedhe. Noriere to oriere mogikone koro nochopo kama koro ok onyal wuoyo, ok onyal wuotho. Kane wadhi kode osiptal, otere ga physiotherapy. Erokamano. Wadwok mar Judith, gimomiyo waheroga wacho ni kik warit mondo nyithindo riere en ni sama nyathi riere, mokwongo onyalo bedo del mar oreno, rieruok nyalo bedo ni samoro en ranyisi ni tuo ne nitie obwongo kaka meningitis kata gima waluongo gi cerebral malaria. Manyiso ni tuo mokwongo ne nitie obwongo. But mar ariyo nyalo bet ni tuo ne onge obwongo, lakini samoro riere, waparo ni sama nyathi riere, manyiso ni oxygen gi remo monego bed ni dhi e obwongo koro ok dhi e obwongo, ok chop malo. To sama koro ok chop malo kamano, omedo ketho obwongo. To sama oketho obwongo no, ineno ka nyathi mane wuotho maber, mane dhi skul, mane tugo maber, koro obet gi ng'ol mopogore opogore kaluwore ni nochako riere kaka en gi dweche adi, ang'o manotimne ka noriere. To sama noriere go, noriere seche adi. Nikech samoro iyudo ni ng'ato oriere ya matin to ling. Samoro ng'ato riere kata mana ndalo adek kapod oriere ariera. Sama omedo riere kamano no, mangiso ni oxygen ok dhi e obwongo ne, remo ok dhi e obwongo ne, giko en ni ya odhi bet gi ng'ol mar obwongo. Mar ranyisi nyalo bedo mopogore, nyalo bedo ni ng'ol koro ok oneni, koro ok owinji, samoro ok oti gi fuondo ne, koro ok owuothi, koro ok owuo. Emomiyo ne wakwayo ni wach mar orruok mar del ni kik wakawe gi yot, wakawe gi matek ahinya, nikech gimoro matin nyalo lokore gimoro maduong'. Koro nyathi moro ma ja higni 4 mane dhi skul koro dong' ni koro ok onyal wuoyo, onge gimo nyalo timo. Koro mano ng'e ni pek bet kada ne janyuol. Jawinjo moro cha bene penjo e wach thiedho mar nyathi. Gima dwaher wacho ni yot ka jatuo no kata ni Mombasa kuma entie no, mondo dhi kata okang' moro mamalo, kane openjo mapiny to dhi okang' moro mamalo mondo tem reso nyathino, nikech gik moko mang'eny nyalo miyo nyathi bedo gathung'a, nyalo miyo nyathi bedo gi viral infection. To mana kotim test, mana kotim ranyisi, nyathino bende andagomb kata ni mondo gone picha mar kor mondo wang'e ni ang'o manitie e kor mar nyathino. Koro an daher nyiso kata ni jawinjowa mantie Mombasa no, embo kawa time ne odichieng' moro achiel odhi adhiya e osiptal gi nyathini to bende otim nonro matut mondo kony nyathini. Kik warit ni koro nyathini koro ngima, kiny to koro ng'ol e gimoro samoro nyalo kata res, samoro kata gimoro ma kata tablet monya mana ndalo adek to be resa to gima dok ma kawaida. Kaito bende kaka ne owacho cha ni en gima rikati, en gima kiny ka kiny. Nyalo bedo ni kawuono nitiere kod athung'a ni omiye yath orumo, kiny nitiere kod tuo machielo omiye orumo. Koro nyaka mana kaka iwacho no, kaw nonro makende, ong'i kaka onyalo rito nyathini mondo wayud kaka wanyalo reso ngima nyathi. En gima lit mokalo, Dr. Lola, en gima lit mokalo jahera mar penj laktar ni inyuolo nyathi maber. Kato gik moko kaka liet mar nyathi, ma bende samoro diring kode osiptal moyud thieth matimne nonro maber inyalo geng', tirito ma nyathi riere. Seche ma iserito ma nyathi oriere, Dr. Lola kachiel kod lakteche mang'eny osebedo ka wacho ni chandruok dhi bede obwongo. Kor obwongo ka onyalo interfere gi kor speech kata kar wuoyo, onyalo ketho kar wuoth, onyalo ketho kar winjo ma nyathini lokre ma ok onyal winjo wach. Gik mineno tindo go nyalo kelo ne nyathi chandruok, omiyo watemane wang'ene kaka wanyalo geng'o ber moloyo thiedho. Dr. Lola, thuolo emo omaya wang'a. Mbaka bet. Wach mogik minyalo weyo wagodo kotende kod wach mar liet mar del nyathi, inyalo weyo wagi wach mane? Gima daher nyiso jawinjo wa duto ni en ni del maore ok en gimoro monego bed ni wakawo mayot. En ranyisi ni nitie gimoro matimore e del mar nyathi. To ka isebedo ka ithiedho nyathi mokwongo mar ariyo, oyieni mondo ilok daktari, ilok osiptal, kata ka okang' moro mamalo mondo
tim nonro maber mondo ing'e ni ang'o mere kaka wanyalo konyo nyithindo gi. Mar adek kik warit mondo nyithindo mondo oriere eka mondo wachak ringo. En liet mar del, onyalo chalo gimoro matin lakini kawe gi seriousness moro matin eka mondo madwarore eka mondo wambe wabed gi nyithindo bang' mai koro gibedo nyithindo mabedo daktari kech kiny kago chopo kama to koro Dr. Molo osedok dhiwa dhi puro bel koro nyithindo go ema koro mondo bed dakteche mondo gibede penj laktar higni mabiro mbele kae. Erokamano ahinya. Kiny higni mabiro Dr. Lola odhi puro bel Dhiwa. Nyithindo ma wawuoyo kuom gigi nyithindo ma kiny nobed lakteche gibiro kelo nyaka chenro mag penj laktar. Ng'ato dwa tudore kod Dr. Lola yudi kanye? Osedok dala. Gisedok dala Kisumu. Anti Jaramogi Oginga Referral Hospital. Kendo kanyo berie mokalo nikech koro kanyo to en gweng' oganda wa koro gweng' koro biuru mondo mosa. Erokamano ahinya. Intiere gi nyathi matuo idwa ni mondo mione daktar molony e weche mag nyithindo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ma bende iboyudo Dr. Lola kanyo. Erokamano makende ne jogo picha mawa ne director na Philip Ochieng, erokamano mathoth ne producer na Papi Chokoth, erokamano makende ani luonga ni Ruth Otieno. Nyaka kendo odiechieng' machielo orituru masani ngima en mwandu.